Kadhi weche mag somo, jatend migawo mar somo Machogu osiro Ruto kuom wuodhe ne pinje maoko kaukoni kaka migawo mar somo. Jopuonjre ma itiyo gi tije lwedo osedo tije pinje maoko kendo nyaka sani gin kod lony manyasani mag yango kaka jitume na jopuonjre tiyogo e manyo tije. Kaka judito mondi lero, Machogu ne twak e skund tiego tije lwedo kama bende ne oyango ni gichano chwalo omenda moromo e kuonde tiego tije lwedo. E nyasi mar golo duoko mar jopuonjre ma ok tin 15,000 e skund tiego tije lwedo Kenya School of TVETs, jatend migawo mar somo Machogu ne ochopo mar keto ayanga duoko mar jopuonjre mag TVETs e okang' mar 2 nyaka ne dar duol matayo penj mar TVETs kowuok e NEC kod KICD. Thuolo ni Machogu ne otiyogo e lero okenge magisekawo kaka piny owacho mar manyo yore ma inyalo ndik go jopuonjre mag TVETs e kinde magitieko tiegruok. The digital repositories which we started, one in Kapete National Polytechnic, and during that particular time we said yes, one of the major problems that we have as a country is unemployment of our youth. And the President has made it very clear that we have to come up with intentional, deliberate, and practical steps in order to mitigate on this particular problem of youth unemployment. And one such methods that we are using is jitume raps. Lony manyasani ma oyango kaka jitume okoni osebed ka ibugo kod limbe Ruto e pinje maoko ma osebedo ka loso ne jopuonjre yo. Nyaka sani Machogu koni jopuonjre mathoth oseyudo tich kendo ichulo sara kowuok e pinje maoko. When you see His Excellency the President traveling out of the country a number of times, these trips pay a lot of dividends. And one such dividend that they have paid, companies in America, companies in Europe, we can now be able to access employment online, and our youth who have gotten the skills and the competencies, the technical skills and the competencies on this particular area are already earning. A number of our youths now are earning in dollars. There are some even earning as much as 200,000. Hikomenda ni piny owacho ne ochwalo omenda maromo $120 ne Kenya School of TVETs. Omenda ma Machogu koni ne gigolo chik mondo thothne tigo e chenro mar jitume manyaka sani oseketa yanga e skund tiegruok mar tije lwedo makabete kendo ichano yar nyaka e kuonde tiegruok duto 124 mag tije lwedo. The government has been able to allocate 120 million this particular financial year to this particular institution, Kenya School of TVET, and one of such important components that you are going to train is on Jitume RAB, so that the 124 TVET institutions that we have been able to provide computers, we want to provide the infrastructure without then inculcating and giving out the necessary required technical knowledge in order for those young people to access the much needed foreign online jobs. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi kaka Naftali.